eti umerejelea dhambi tena, na huko ulishatoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Erokamana hinya kuom winjo wer mamit makamano. Bende koro rwako wer mar Pilgrims Family Ministers uyoma tulizama dhambini nwadonjo bende nwachombore mana e richo to Nyasaye nadongo wara rwako e chendo ne mano mar wuodh geno kendo tielo machielo mano mar lesson puonjo ma bende kwayude mo mako kadhe lesson marwa odiochieng' ma kawuono tarik en 23 kaka senyisi kan tarik 23 dwe mar 4 2020 to kod 20 to kod 2 studio kae kaka ne bedo kanyo kod Jayalo Dickson odiwuor kachiel to kod Elder George Gaka ma bende wantiere godo kae. Kata kamano kapok watimo mano to wayaw kod alam ka jakwath Gaka bende koro yawnwa kod alam. Walemo Jehova Nyasachwa wuon ogendini wagoni erokamano. Yienwa wadonje sabato mari maler Jehova Nyasachwa umuono mari. Baba kapok wachako to chakodwa to miwa e wuodh geno Jehova Nyasachwa. Yie mondo ireswa e ataro mochomo piny. Yie mondo ireswa e midhiero duto nikech mane sayowa kuom happy in Kristo go kwayo. Amen. Happy Sabbath uru. Happy day. Majiegna ahinya Jayalo Dickson ge Jayalo iluongo ni Elder George Gaka bende tielo mokwongo wantiere e studio kae machiegna ahinya lolo tir kendo cheno mano mar wuodh geno. Elder Gaka wuok Bethlehem SDA. Bethlehem bende en achiel kuom kanisa ma bende nitiere Kisumu Nyamasara. Warwaki ahinya. Juma mokadho kata bedo ni ok obedo e studio kae ne wuok kuom weche mane otegno ahinya ma bende ne en Kain gi kit ngimane ma bende nitiere weche mathoth ma bende koro mang'eyo kit ngima Kain to kod bende lwar mare ka oseng'iyo podho mane juma moro mokadho cha. Kawuono dang'e Ataro. Kineno picha kanyo jo yalo kuneno picha kanyo maneno picha mar Ataro meiwuoye mano mandalo na wacha ema bende koro wadhi lose kendo wach wich omiwe buk mar Mathayo 24 verse 37 ma wacho ni biro mar wuod dhano nobed mana kaka ndalo mag Noah nobet. Mane wacha bende kore do miyo kachako kod Jayalo Dickson. Ndalo Noah ni nobet nade? Ng'ato nyapenjo ni ang'o miwacho ni biro mar dhano biro bedo mana kaka ndalo Noah nobet. Koro Ataro ma bende koro walose odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya jopuonjese kamano Elder Gaka. Nyasaye erokamano miyie mondo wayud odiochieng' kawuono sabato mare. Kendo janeno mar TV wantiere puonjo 40 japuonj mokwongo osewacho ka thuon wach mwapuonjre en Ataro. Nok wayudo thuolo mar puonjo joma okadho to weche ne nitiere madongo iye kanyo ka wafwenyo e thuolo ma Kain nego wadgi miluongo ni Abel to remo noywak kendo jandiko wacho ni remo noywak nyaka kawuono. Kata kamano Yesu nobiro mamlo res piny omiwago Nyasaye erokamano. Ne wayudo ni kara ka Kain nochake no ka richo nomedo nya kendo richo nomedo nya bwanwa ka jal moro en koro bimbo medo dhako mar ariyo koro mon bedo mang'eny ma dhano weyo mise manoketgi ma mondo gibedie asto dhano koro kawuono nyano ng'ato bedo kata kod mon 5 mago nochakore e ndalo chakruok kacha. Koro Nyasaye koneno gigi to koneno kamore. Nyasaye koneno gik matimre to koneno kamoro kendo yakono ni Ataro ni biro nikech jal ma iluongo ni Kain dhano kong'e kamano nikech Kain nomedo nyayo richo zaidi omiyo kowacho puonjo 40 iluongo ni Ataro kendo Ataro kae wadhi nono weche mathoth ahinya japuonj kendo wan kaka lesson kae wafwenyo ni nitiere picha moro momiwa kanyo. Picha momiwa kanyo no chal gima en yie miloso to chal kagima idwaro rungo dhano mondo timradi mondo donjie kendo king'iyo mos tibro neno ka en ei pi. Kara Ataro ni chal gima nolose e machini kod pi got moro e bathe kanyo. Mano nobedo kamano. Koro mi wach wich wacho ni biro mar wuod dhano nobed mana kaka ndalo mag Noah nobet. Nitie gima biro e pacha kaachiel kod pachi niya wadhi nono Ataro kaka nobet asto kwasenono Ataro to nitiere gima odhi puonjwa kuom gima biro. Mano wach mar ariyo. Wach mar adek mondo mi atieki en niya ni kane Nyasaye oneno ni dhano osetimo richo mang'eny e piny kendo chunye gombo mana timo richo pile. Wach manyiso tim neno
kelo pach dhano e okang' mokwongo mar chwech to gima Nyasaye neno sani kar mondo obed top maber to neno mana marach. Erokamano ahinya. Eldaga kinyiso weche mag Ataro en wach Noah no kendo koro inyisowa kae ni biro mar dhano nobed mana kaka ndalo mar Noah nobed mane wachinjo bende koro miyo ong'e ni to koro ang'o ma bende jandiko ne temo wacho mabiro bedo kupuonjore e odiochienge ma bende biro gi. Erokamano. Ka jiwo matin wantiere kod gima iluongo ni ireso to jomoko to ok resi. Jomok resigi nigi kido mar Kain ma en kit joka dhano. E kit joka dhano en kido makelo wich wil, ber ma Jehova Nyasaye osetimonegi ok ging'i, ging'iyo mana masano. Wanyisi niya, e kit joka dhano ok ong'eyo gima kiny. Emomiyo Noah nokawo patik mar chung' gi duond Jehova Nyasaye kotimo tich manomiye mondo los the ark. Oganda mane neno to ne neno ka gima Noah is just doing nothing. Ya notimo nono. Kare nowinjore otim tijene moko winjore otim tije ng'awa Jehova Nyasaye. Gima mora gi Noah ni noyango tich Jehova Nyasaye mokwongo. Abel nochiwo mokwongo. Kain nochiwo mamoko. Koro tudgi mokwongo to gi mamoko opogore. Koro mamoko onge resruok. To mokwongo nigi resruok. Mane kama adwa tulego. Mokwongo nigi nengo ahinya. Ni to moko ng'e ni kiparo tiparo ni adieri. Maber nikech gima mokwongo en gima ber ne ng'ato mano mokwongo neno. To kijaki wacho ni amoko ka adieri moro bende tiere kacha cha wadhi akawo kacha iyudo ka samoro gweth moro bende onge iye. Jakwath ka wadonjo. The second paragraph, third paragraph oting'o weche ariyo madongo kendo wago erokamano kuom jopuonj mosewacho weche madongo e iye. To yie mondo amed wach matin niya, to kata kamano chuny lit mar Nyasaye nigi warruok e iye. Akeno winjo wach moro, chuny lit mar Nyasaye nigi warruok e iye bende. Ei Ataro ni wadhi nwang'o warruok e iye kar ok en mana kum kende mano nitiere iye. Wach mogik, duond motiyo gik moko ariyogi nosewinjo kuom Kain gi Abel, japuonj osewuoye kaachiel kod Seth, kendo nosenuoye kokalo kuom pogruok mantie kind kidienje ariyo mar Seth yawuot Nyasaye gi mar Kain yawuot dhano. Wach moro nitiere maduong' e kanyo, ere kaka Kain bedo yawuot dhano kar mondo bed yawuot Nyasaye. Erokamano. Donjo ne ikruok ne Ataro. Ikruok mane bende koro notim kata sigana ma bende wada yudo puonjruok kuom sigana ne kaka ikruok ne timo ne Ataro. Puonju gak manie buk mar Chakruok 6:13 seche mawacho wechegi. Ikruok ne Ataro kendo wiki kwil ni jandiko e thuolo mowuoyo buk mar Mathayo 40 wesne 37 to nowacho ni biro mar wuod dhano nobed mana ka ndalo mar Noah nobet. Nyiso ni wadwa ng'eyo yalo mar Noah. Afwenyo ni Noah nokawo thuolo ne mondo yal. Kendo noyalo ne piny ngima mondo piny ngima ong'e adiera. Mano nitiere iye kanyo. Noah ni bende ne en janabi. Omiyo jandiko owacho ni kaka Daniel, Noah ne en janabi mane okoro giko mar piny. Noah nobedo janabi ni kata doko ne en janabi kamano to dhano nokaka gigo ka gik tugo nikech ngima mane ging'iyo go pile bende nok nyal chandogi. Japuonj kiyudo to yie mondo isoma 6:13 wacho kama: eka nawacho niya, ne Noah niya, asechano ni mondo atiek dhano, abiro nego gi duto nikech piny opong' gi timbe maricho. Itieko anga kanyo. Wana wach moro niya, Nyasaye ka noseneno kaka nomedo timo richo to chuny obedo malit. To wacho ni Noah nikech onge ma Nyasaye timo moko nyiso jotichne ma jonabi. Koro luongo janabi Noah to koro niya, asechano mondo atiek piny. To yie mondo akaw wach moro akete iye kanyo niya, warruok bende ne nitiere iye kanyo e thuolo ma Nyasaye dwa tieko piny. Nikech ang'o? Waneno ka jok moyie luoro ma Nyasaye to donjo kanye donjo yie. Mano wabiro yudo iye kanyo. Wach machielo kod mogik wacho niya,
mana ka yie mar ataro biro miyo dhano yudo resruok eka sanduku muma ranyisi mar bede mar Nyasaye e kind joge nyiso ti Nyasaye mar kelo warruok ni joge akel bedo winjo wach moro ni mana ka yie mar ataro miyo dhano yudo resruok koro nitiere yie makata kawuono bede luongo wai mondo watim nade ma ng'ato ka ng'ato kuko bede yieno to ko bedo kod kwe kendo biro mar dhano biro buoge resruok bende ok ireso jayalo gak ikruok ni Ataro ne wang'eyo japuonj kendo jadolo se tuomo kanyo ni onge gimoro amora ma Nyasaye nyalo timo ma ok onyiso joge Amos 3:7 kare Noah ne jayalo Noah ne jadolo Noah ne timo tim manyalo kelo resruok ne oganda joge mani iloso kode iwinjo kasto koro ne jok man gi wenge mane gima mora ga gimoro mora ni ng'at miluongo ni wuoda sembo wacho maber niya ni wang' miya neno gik mang'eny mokana bedgo kare wang' mamiyo ineno ni nyalo teri ang'o richo wang' mamiyo ineno ni bende nyalo kelo resruok Noah noneno ni koth dhi neno dhi chwe omiyo Jehova Nyasachwa nochiwo ne Noah dwol mondo mi olos ang'owa ark then yieno ema noreso Noah ok ana ketho piny duto to kayudo ji ariyo moluora to joge mana res mane gin Noah gi joge kapok wadonjo tich ariyo mondo odhi e yweyo nitiere wach moro ma Ellen White nowacho kanyo Nyasaye nomiyo Noah rapim mar yie gi yore mopogore opogore kaluwore gi kaka onego ger yie ne oger yie ni winjo teko mar dhano nok nyal fwenyo kaka ne gero gima duong' kamano kendo manyalo dak kaming'a Nyasaye mane nyalo loso chendo mare kendo Noah to ne en jagedo maduong' winjo ni kata bende Noah ne jagedo maduong' to rieko mar ne gero yie marom kamano no dhano nok nyal bedo godo jalo edo medo gimoro mondo wadonjo ne na jalo kode yo machiek gimi samede madwa medo to yimre chaka medo moro ni e yo machiek kata doko ne Noah noyudo ng'wono e nyim Nyasaye kaluwore kod Chakruok 6:8 ne en yor nyiso kaka noseyudo ng'wono mane osemiye kendo Noah notiyo gi adiera kendo chiwo luor ni chik Nyasaye dong'wan bende onego watim kamano jandiko wacho wach maduong' kabisa niya nobedo jadiera ne Jehova norito chike mag Jehova Nyasaye kane ng'iyo piny duto to nwang' ne ng'ato matimo nade makare to kosebedo ng'ato makare kamano nobolre tipo mar Jehova ma kata kodwero gedo to Jehova mane chike erokamano Jehova wang'e koro gima notimo ang'o manotimore kinde mar ataro ni kuma piyo piyo mondo kapok odhi e yweyo erokamano ahinya gima notimore e kinde mar ataro Jadik Lesson owacho wach moro e paragraph mokwongo to wacho wach moro mangima niya ni wach tim Asa loso mowuok kuom timbe Noah bende neno wach makenda ahinya e sigand chwech e chakruok timbe Noah manyiso luor ni Nyasaye gin kaka tij Nyasaye e chwech gima wayudo ka en ni ataro ok en mana mar kumo ji to en tim Nyasaye mar kelonwa warruok bende akia ni wawinjo wach moro ni kara warruok ne nitiere i ataro ni omiyo jandiko wacho mana kaka notimre ndalo Noah nikech i ataro ni wayo ji mondo donje yie onge ng'ato kata achiel ma Nyasaye ne dwaro mondo dong' oko to dwaro mar polo ne niya ni piny duto mondo timre nade odonje yie Yesu wacho niya ni asebiro mondo atim tich mane ora mondo timre nade mondo atimi to mak mana jal manodagi yie wach mane lando ema timre nade ema dong' wach mar ariyo ni sigand ataro wacho gima chal gi mano ma sigand chwech wacho weche ma wayudo e sigand chwech konyo yango ni Nyasaye achiel machweyo bende ema timo nade ema ketho Nyasaye ema nochweyo piny Nyasaye matimo nade machako ketho kod neno ka dhano ok luwo dwaro mare wach mogik en ni weche gi bende kata kamano kelo geno ataro oket mondo obed chwech manyien kowuok e pi kendo mano kelo kit dak manyien wawinjo wach moro mangima niya ataro ne kelo chwech manyien dak manyien kowuok e pi erokamano japuonj erokamano kuom dakika achiel gak mondo wadhi e yweyo gima notimore e kinde mar ataro ing'e ni chutho gini
nitiere gi migepe ariyo. Jayalo osewacho wiye na mondo achak anuo ni ne nitiere warruok e iye to kod ang'owa kum bende ne nitiere. Even though kum ema dhano neno but warruok to ni kanyo matut ahinya. Nikech Jehova Nyasaye wacho niya ni Yesu kawuotho weyo biuru mujony kendo muganguru mapek mondo mi uyweyo. Noa Jehova Nyasaye miyo thuolo no makende mondo gotung ni biuru mondo atimru nade waikre ne gima biro ang'owa mbele. Then ka isomo Isaiah 1 verse 3 wacho niya ni dhiang' ong'eyo wuon go kendo kanyna bende ong'eyo kunde lakini dhano jo Israel to ok ong'eya adiera joga wuon onge gi paro. Seche kano mi joka thuolo mar bedo gi paro niya ber mondo mi watim ang'owa waikre ne gima biro kiny, lakini Noa kende manowinjo ang'owa timno kare Noa kende manoikore ne warruok. Erokamano ahinya winjo kanyo gima notimore kinde mar ataro. Wada duogo mondo wang'e ni to giko mar ataro ni nobedo nade. Madam iwer ka mano mar Coast Institute of Technology SDA Voi giwero kanyo dalili ni kinde osechopo kata mar keyo mag timo ang'o gini. To kapok atimo mano wach ni kelo oto moro mogwenyore. Nyasaye nyaka keth gino manokwongo mondo mi mano manyien obedie bang'e. Mondo mi chwene piny manyien nyaka ne keth piny machon. Wach mar ataro siemo no warruok ma piny biro yudo chieng' giko. Eka na neno polo manyien gi piny manyien nikech polo machon piny machon nostema ang'o noselal nono. Ogam yweyo duogo tielo mar ariyo. Imba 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 osana na Bwana. Hallelujah. Imba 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 osana na Bwana. Hallelujah. Erokamano ahinya kendo bang' winjo wer mamit ma kamano ni koro en kinde mwang'eyo onego bed ni koro en kinde mane ma wakieye kata watimo kata bende koro wachuope mano CITSDA kata Coast Institute of Technology Voi momiyo wer ma kamano. Pod wadhi nyime kae koka yaw TV mari mar Lolwe TV chero mar WUODH GENO kendo kidieny mar lesson wan kae kod Elder George Gak mar Bethlehem SDA kaachiel kod Dickson Odiwuor yalo ma bende wuok e kanisa mar Chakruok SDA duto te mawuok Kisumu. Wadhi kae nyime. Jalo Dickson wayudo idagi kanyo giko mar ataro mano wacho no dang'eyo waseng'iyo gima nodhi otimore kinde ma bende ne timo ang'o mar ataro ni koro giko mar ataro bedo nade. Erokamano ahinya japuonj. Wagoyo Nyasaye erokamano wantiere odiochieng' mar tich adek kendo seche ma wadonjo tich adek kisomo wach maduong' ahinya e tich ariyo e last paragraph abe no jawinjo seche moko ting' ng'at ma kawo TV ne wach ni kelo ote moro mogwenyore. Nyasaye nyaka keth gino mane okwongo mondo omi mano manyien obedie bang'e. Mondo mi ochwe piny manyien nyaka keth piny machon. Mana ka noketh piny machon e thuolo ma dhano notimo richo asto ket piny manyien e iye. Koseket piny manyien e iye to Nyasaye olware piny ka koro keto dhano giwuok e iye. Ka gisewuok e iye kanyo to koro gidak e piny moro. To gimobedo malit ni e piny ma gidonjeno kendo ne gichako timo richo kendo. Kara Noa nodonjo jomoko e iye kae to jogi nodoko ketho ni Nyasaye kane gin e iye kanyo ma gin nyithinde. Mano nokelo lit ahinya. Omiyo Ndiko wacho niya mondo mi ochwe piny manyien nyaka keth piny machon. Wach ataro siemno warruok ma piny biro yudo chieng' giko. Eka naneno polo manyien gi piny manyien nikech polo machon gi piny machon ne oselal nono. Erokamano. Amen. Tich adek wacho niya giko mar ang'ono mar ataro. Okay. Kala gimoro ni kod giko mare. Gini puonji ni kata kikadho chandruok to ng'eni giko bende nitiere. Libro winje e ber. Onge ng'ama Nyasaye nyalo yie mondo chanda ndalo ne duto te mag ngima. Nyaka chopio sa mibedi winje maber. Mano wayude iye kanyo. Jandiko kelo gimoro niya ni giko mar ataro. Pi nopong'o piny kuom ndalo 150. 150 days kopong'o piny. To wafwenyo ni e ndalo manopong'o piny kamano to Noa Nyasaye norito e iye kanyo. Penjo moro wuok niya ni Noa ne golo chiemo kanyo mochamo. Nyasaye ne chiemo. Kendo Nyasaye ne nyalo miye le mano nyalo chamo iye kanyo. Penjo moro bende wuok niya to cho noyudo kanye nikech ne iye. Mano penjo ma we penjo to wabro penjo kwa chopa Jerusalem. Amen. Omiyo nitiere penjo moko e iye kanyo ma seche moko kwa nyalo yudo duoko gi. Mano wayudo iye kanyo. Jandik lesson wacho niya ni Chakruok abiro wes ne 22 nyaka 40 wuoyo kuom pek mar pi gi gik mane otimo
mano mane oketho gik moko duto mangima kendo pi nosepong'o piny kuom ndalo 150 nene kokalo kuom lit gi geno mane onge ema nomi Nyasaye oparo wach ni yude e kin andiko mawuok kuom Ataro mano en paro ni wach ni nigi ote maduong' e siganda Ataro wach machielo nitiere buk mar Chakruok 8 wesne achiel jalo mane buk mar Chakruok 8 wesne achiel Chakruok 8 wesne achiel amen aboro wesne achiel Nyasaye noparo Noah kaachiel gi le jamni mane en go e iye omiyo notugo yamo okudho e piny mi pi nochako duono erokamano ahinya wanwang'o wach moro ni Nyasaye noparo ng'ano gimomiyo ipare nikech nene jadire Nyasaye nyithindo mane nodonjo gi e yie ne en kokalo kuom ng'uono mar Nyasaye kaachiel kod wuon-gi miluongo ni Nowa mano wayudo e iye kanyo wachako wayudo wach moro maduong' e tich adek ka jadik lesson wacho ni wach moro niya ni kane Nowa osefwenyo ni pi ochako timo nade dok piny to nooro gimiluongo ni agak mondo odhi ong'i ane ocheng piny anwang'o ni agak niwuogo gi ndalono oore modhi mondo ocheng piny ochako or ng'ama iluongo ni akuru bedo dodhi mochengo piny akuru kodhi mbochwe mokoduogo to nomako mana lwete to pamo ni to wacho niya ni kara Nyasaye oseduoko lemowa wawuok e yie ka wadhi e piny motuo nikech Nyasaye oseng'won dala mondo richogi erokamano Elder Gak ang'o ma koro giko mar Ataro ni ma bende puonyo bende koro wayudo e iye kae giko mar Ataro moro nitie amen e chandruok ma noseyudo seche ma nochako ondho yie ajara akweda gi gimoro amora gayany Jehova Nyasaye nokelo ne Noah gimiluongo nang'owa mor momiyo kata kuru nyalo dhi koro maskel sense moro niya kar Jehova Nyasaye osekelo ang'owa osemiyowa dwoko maber gima miya kenda mor kabisa ni chandruok duto ma intiere wi kik wil ni nitiere giko to giko bedo maber maloyo ang'owa chakruok gikone nyaka bedo maber moloyo chakruok mare kare chak maber chak marach tikigeno tieko maber geno maber nitiere machako medo kendo ni Jehova Nyasachwa ka ipadori kuome to in ni emibiro kwani kaka jok mabeyo e seche ma koro idwaro kama ber sani koro kinde ka josiasa ringo here and there ingene kata kopo ni dialo kale dhorangau miyo ji direction niya ni dala wanitiere but ka mwesimiwa so and so which means niya koro dala uchigni kaka dala ukoro kata poni dala umadho nyuka to win achiel kuom joko ma koro timre nade moluor Kristo bende ne okale chandruok lakini ji duto te more go pundu kuom Kristo to nigi more nying Ruoth Yesu amen gima bende geno nitiere ni samoro bedo kata kaka miwa ndiko ka iwacho ni giko mana kaka Nyasaye nochiko mondo odonj norito mondo ochike yo makende ko wuogi ng'eni noko wacho ni ada wuog kora keda timo no paro gi pache e gikone malaika nolor koa e polo moyawo dhoot maduong' kendo nyiso jaduong' mar yie kanyakla gi joode duto te mondo dhi e piny kendo giwuog gi gik mangima duto te mano bende koro ero mabende miwa kanyo kod jandiko Ellen G. White en puonj makare wamede gimoro kare Jehova Nyasaye mapangowa ok uwinjire wach niya mimi sipangi kare jok mawacho ni wan ok winjiro pangwa kare mago ok jo Kristo kata mago ok jo Nyasaye mago nigi kit kain yalo Dickson koro wadonjo anena singruok migawo mano mokwongo ni wang'iyo anena mae ni koro singruok mano mabende koro wayudo kae nikech osebedo kowe story mano mar no nyiso ni singo bende wadang'iyo anena singruok mane mantiere ka migawo mokwongo koro erokamano ahinya puonje singruok kae wayudo ni Nyasaye chopo singruok duto kendo ndike buk mar ngeche ni Nyasaye chopo singruok duto matimo nyithinde omiyo kikeria bi Nyasaye owacho to chwe ma ok otimo omiyo Nyasaye chopo singruok ang'o momiyo wacho kamano
Nyasaye nosesingo ni no wach moro niya mana ka sano singo pinyruoth mochwere manyaka chieng kendo kata mana doubt moro kik wabed go ni pinyruoth polo onge en tie ni jok motimo nade moyie koro Nyasaye nosingo to wacho wach moro niya ni koro en kinde mar chopo kare singo mar singruok to mak mana ni in ema anatim kodi singruok in irojo yieno gi chiegi kodi yawuoti gi mondegi ing'eyo jogi nofuambo nyaka jomoko ma seche moko nok joma kare ng'ama ne kare ne ng'at achiel ne wach moro ne wapuonjore wach moro kane wan e skul ka jodolo puonjo wanwang'o wach moro niya ni noyalo to wuok nono nikech nyithindo ne gin ma jok ma ninyalo fuambo no timo nade mondo bi in inyalo fuambe mana kinyalo golo command e odi kata ne Jesse ni in achieng' nyanga tiera wino donjo seminari donjo iye kae koro mano wach mangima kabisa omiyo jogi noyudo thuolo mar donjo nikech jal miluongo ni Nowa koro Nyasaye notimo nade nochopo singruok omiyo ndiko wacho ni to mak mana in ema natim kod singruok in donjo yieno gi chiegi kod yawuoti gi mondi mopogore gi buok mane owuok e polo ni kethruok ne dhi bedoe singruogni e singo mar ngima wayudo wach mangima yien amra chaka wach machielo tich ang'wen kae e singruok ka Nyasaye koro chako timo singruok to wacho niya ni koro le odwa miyo dhano mondo koro chami ing'eyo chamo le nok nitiere e chakruok achiel kod ariyo ne onge iye kanyo gimiluongo ni flesh ne onge kanyo mano miyo Jerusalem onge flesh Jerusalem chiemo biro chamo kanyo jogo Nyasaye mobiro miyo wacho kata kamano flesh biro bedo onge iye winji ka dhano osewuok oko mar Eden to singruok ma Nyasaye timo en koro chako miyowa le mondo wachami to le ma Nyasaye miyowa gi le motimo nade mopogore mang'iso niya ni ok oyieni chamo le duto for example inyalo neno ka ng'ato chamo koko mano ok oyieni inyalo neno ka ng'ato chamo nguro ben mano ok oyieni momodage be inyalo neno ka ng'ato chamo thuol mano ok oyieni mano polo dage koro miyo kidhi timo jo-Lawi 11 to ng'isi le ma Nyasaye nosingo no cham kaachiel kod le mogak ma ogak moko yie mondo timo nade mondo chami omiyo Kristo wacho niya nikech gima ne Ataro okelo alot ne koro ok ng'eny kaka ne gin chon dok chien mar alot nobetie Ataro nokelo kata dok chien mar alot mane omiyo kata sani ka ng'ato timo puro to owuogi kaka nowuok chon koro Nyasaye oyie mondo supply mar chiemo timo nade obed mang'eny mantiere iye kanyo machielo omiyo Nyasaye nochiwo ne dhano thuolo mar chamo ring'o lokruok e kit chiemo bende nokelo lokruok e kit tudruok ma dhano ne nigo gi le nyiso niya kawuono ka apuoyo neni to ringa kawuono ka diemo neni kimake kidhi e chinjio kidhi e chinjio rabuor to ineno ka diemo chicha omiyo lokruok notimo nade nobet to kata kamano Nyasaye nosingo mondo koro inyalo cham ring'o Elder Gak mano koro singruok migawo mano mokwongo singruok mar migawo mokwongo mana kaka yalo sawacho ni onge gimoro amora ma Nyasaye nyalo chano ma ok otimo nade ma ok ochopo kare Jehova Nyasaye ka timo gige duto to timo gik moko e kuom hera e kuom bolruok e kuom hera duto ang'o momiyo migawo mokwongo ma singruok mokwongo ma migawo mokwongo nitiere en niya Jehova Nyasachwa ne temo nyiso Noa gik mabeyo duto mochano an Ruoth Jehova Nyasaye an ema chano gik mabeyo ok gik maricho mano Jeremia 29:11 kare Jehova Nyasachwa kochano nwa gik maber kata kosingo ni kiny nibed gi gari ma is beautiful okin gibed gi gari ma fed ki donge pari mar Jehova Nyasaye last kare mar joka dhano to ok otimre nade ok last ero kamano yana ka kinde ni matek jalo Dickson to kata kamano kapok odonjo migawo mar ariyo mondo watim piyo migawo mokwongo bende puonjruok mwayudo kanyo ni kare flood cha kata oula cha ema notiekore galode ma Nyasaye wacho ni option koro en matimo ang'o mar chiwo ring'o misango bende kana notime kendo mar misango ko Nyasaye nowinjo ka suya nomit kisomo buk mar Chakruok 8:20 migawo mar ariyo singruok mondo watiek piyo pene kona ni sadhi matek gaga wiye wuok e tich ang'wen kwatimo maduong' mana ka Adam gi Hawa mane olamo Nyasaye chieng' Sabato bang' chwech mar ndalo auchiel Nowa bende nolamo Nyasaye mana bang' Ataro to Nowa nolame mokoro Nowa bang' Ataro lamo Nyasaye
Adam kod Awa bang twech ne gilamo Nyasaye odiochieng' mar ang'ono mar Sabato. Sabato gi nengo mar singruok mokwongo. Singruok mar ariyo nitiere buk mar Chakruok 8:21 mawacho wach moro niya, chuoyo gi keyo, koyo gi liet, oro gi chwiri, koyo odiochieng' gotieno ok nobed maonge nyaka chop giko piny. Nyasaye osingo niya ni chuoyo biro betie, keyo biro betie, koyo biro betie, liet biro betie, odiochieng' biro betie, otieno biro betie. Nyasaye nosingo. Wach machielo mantiere iye kanyo ma yiena mondo awachi. Jadik lesson owacho wach moro niya, ni wach mar timo singruok onu nyadidek kendo nyiso giko gi chopo kare mar singo mokwongo mar Nyasaye malu andiko mokwongo madhi chalre. Lihudu ne ranyisi mar singruok. Bende machal gi Sabato, lihudu nyiso gima okwako piny ngima. Onyiso piny duto mana ka Sabato kaka ranyisi mar chwech. Atiko kawacho niya, ni singruok onwo nyadidek. To Nyasaye bende onwo nyadidek. Winjo. Men wange Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Roho Maler. To winjo ka gin adek. E kaka singruok bende onwo didek. Gimo minwo gi didek, ne kare gimo onwo didek ne giber. Okay. Monwo didek nege ber. Kura dek no en namba maber. Namba maber. Pero kawra jalo. Chakruok wacho wach moro ka watieko niya. Nyasaye nogwedho Noha gi yawuote, ing'e nosetiek piny, bodhano nosetimore nosetho, e thuolo mano nosetimore kamano, ka pi notiekogi, to Noah kod nyithinde manotimore nodong'. To Nyasaye chako gwedhe mondo ginyuolre, mondo gitim nade gipong' piny. Owacho niya, Nyasaye nogwedho Noah gi yawuote, mowachonegi niya, medreuru mondo upong' piny. Le duto ma e piny kod winy ma e polo gi gik moko duto mamol e lowo kaachiel gi rech ma e nam noluoru kendo aketogi e lwetu mondo uritgi. Omiyo waneno ka Nyasaye timo gik madongo ka nosetieko piny manokwongo to chako gwedho piny mar ariyo gi nyithindo gi gik mantiere iye gi gik manyak duto. Amen. Tikalam. Wuonwa moherowa gi lala goni ni erokamano nikech ber. Erokamano kuom yie mondo wafweny warruok mantiere e ataro kara onge chandruok mabiro maonge kod warruok e iye jaduong'. Kokalo kuom teko mag polo koro bedo nwa mana japuonj kiparo joneno kaachiel kod studio mangima e nying Ruoth Yesu wakwayo. Amen. Odhi mana nyime kanyo kod kete Lolwe TV chieng' ma wuodh geno pod dhi nyime kanyo nembni mag jo yalogi kendo jopuonjgi kadhe bo screen mari kanyo bo tudri kodgi penjo moro amora kata mana bende dwaro kotenore kanyo kod ataro bende ne walose odiochieng' makaw ne wan kanyo kod Eldagak mar Bethlehem kaachiel kod Dickson mar Kachok SD. Awei kae kod Heavenly Echoes mabende je ukipata 50 kiyudo 50 ma kaka par bende chiwo ne Nyasaye mana achiel kuom par ka en achiel kuom chiwo bende chiwo ne Nyasaye kod Sifu Gospel Ministers wacho ni onge Nyasaye moro mopim inyalo pim kod Nyasaye. Odaga kendo bang' thuol machuok aduogo kendo. Hallelujah, male, kwa mbio Nyasaye duo. Wewe, manade, yatewa wewe peo, manade, tudake pare wewe tabole, ajera wewe peo, manade. Kuji umerejelea dhambi tena, huko ulishatoka, wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba, imba, imba usana na Bwana. Hallelujah. Imba, imba, imba usana na Bwana. Hallelujah.